Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jood bura mamalo mawuok e kaunti ma Kisumu otimo winjruok mar chiwo sire yor chulo omenda ne okumba mar NHIF ne familia maonge kod nyalo e kaunti no endo. Romo mane ogibago e boma ma Nairobi kaendi gikoni gin kaka kaunti giikore mar chiwo thieth makare e yo mar oyueyo e yore te. Kata bed ni giywak ni piny owacho ne ok ogwelo pachgi e yiero nyamrerwa. Gichano romo kod nyamrerwa mane ochwal e kaunti no mondo gine kaka gibiro tiyo kanyakla e gwenge duto e kedo kod tuoche kapok olandore. Give the mic to our moderator for the day, and then we'll now be calling. Voila, everything is done. If you want to know that, we'll go into detail. I'm tasked with setting up of thieth mabiro mar UHC morigo jiduto ni wanyalo rwako jiduto iye nikech nitie ibichudi molo kichudo ne pesa madhi ne NHIF to nitie ma Kisumu bilongo ni marwa mabendo tudre gi NHIF. Koro jomoko nitiere manie kuro, jomoko pok odonje, to kakoro gini biro to ji pok odonje maber kamoro ok biyudo thieth. This is important, and I, as a Member of Parliament, I'm going to put all my effort in ensuring that my people are made aware. And on top of that, I know we have a little element in CDF where we can actually pay for those people who are completely down